Best Wednesday. Odichieno mar nyidende. Prime changeni en be en ga best. Prime. Prime Wednesday. Koro prime changeni tiyo kode land. Prime land. Mano puodho matimre nade? Koso land machalo nade? Prime best la koro kiwinjo ni prime land mano koro dwarore gi weche mag investment. Kochalore gi gedo, koro kono ber gi gine gi weche mag agriculture, no ber gi gedo. Bas weche mag business mag lakini kiwacho ni fertile mano koro imulo part mar agriculture. Mana kaka nochiko jo janeno moro mar Color TV ni on Wednesday wan kod ka chakre sani nyaka noram kacha saa 1 mamidhiambo. Ng'eni en ga ladies night. Koro kwa tieke kama to wamiyo gi mood mar otieno. Mar night. Ine set moods mag jogi. Jogi gin ga very moody. Ng'eni ok nyal sato nyathi ma nyako moods teme yode. You can go gin ga joma take understand kabisa kubisa. Yes. Kuri ng'eni ya mana kama kawaida chinro en mar 411 otit mach. Ng'eni ya kuotho to mit gande. Ng'eni ko ber ga gi joma chuo makata wan be. Iwinjo kuotho to mitdi jaduoko wach ema ketho ga gini. Wawacho ga noko ber gi joma chuo en mani we are the only chosen few. We are the chosen few. Mi nyalo kuotho go joma mon to yierte. Bas maboke mano ndiko dichieng' makawuono kendo koro wasaike. Boblis ngeni ya Valenda nita ka dokamba ka chiegni. Weche mag odiochieng' nyidende. Yes. Neno odiochieng' nyidende koso odiochieng' era. Chieng' era. Dong gidaga ni mano chienge. Ipania ngeni mostly kaka joketo ga wach Valentine ni nyiri manyaka timre ga nade ama nyaka chiegno mi ang'owa mi gift gide ba imiyo gi priority mokwongo mi timiyo gi pile koro chieng'no ema chalo koro kaka chieng' magi imiyo gi moloyo bas idabo kaka isebedo kimiyo gi koro idabo odiochieng'no winji ni en heart to heart ni ng'ama nyadeni ka timiye kawuono kiny pod imiya to nyaka imiya pile en miya give her money and another money chakimede on top kendo bas koro kinde manyasi gi dhi nyime go please iwinjo kinde manyasi ma weche mag hera gi dhi nyime ng'eni ndio chino ma maybe nyaka flawi minya dendi ni moro ami nyalo kawo gimoro ma precious ma inyalo wacho ni anyiew ne kata mtoka ok dwani jokunyo winj gini tuwachi ni gimoro ma precious gimoro ma ber ngimani maber ni sani ji winjo Odo gisogi sani na giso di school. Somju sani ni ma. Koro seche ba weche mag hera gi dhi mbele. Ba gik mabecho becho nenore. Ma to koro no dhi mobam. Orengo opposite side. Oko dhi maber. Achiel obam. Dong samoro kor konchiel ng'eni gik moko tek. Bok dhi ga makare go please. Ng'eni when the deal is too good you have to think twice. I will think at thrice. Nakipari didek. Okipari diri. Koro nyadeni mabende okodhi yango nyinge. Ikinde mane gansi wawacha gigi wacho to wadhi luonge ne wuoke chuny wadhi luonge na this kare wami nyima na this nickname luonge na this mostly lakini ma this wane wachako ma this wa an kikitwa ga this kuri gini ya this ikinde ma enorito mondo Valentine maro chopi to boyfriend mare iwacho nang'o ang'o boyfriend iwacho na diane jalonge nyasane gite kinde mondo en respect mondo jadiane ama jalonge mondo timre nade omiye surprise kare jadiane ni be kare nige jadiche moro be mano osetimo ang'o osepako koro ing'eni ya kinde mosefwenyo ni boyfriend mare obage gi program ng'eni en asira mare manen go chate otere od kijana cha bed sitter oketho gik moko ing'e vandalizing property vandalize property weche ni mwandu ng'ene English mar vandalize en kane jo England okele kon jo America okele ka to nokele ne gimoro achiel ndalo cha ne gigero gimoro miluongo ni reru koro chumbe kema kane jo piny odhi omuko mane kere mane English vandalize ama e kinde ma ni wanga gi ng'anyo kinde winjo kata mar vandalize iwinjo ama tulo moro dhi obedo koko ni mwandu what any properties have been vandalized during picketing and ga picketing mano jo funyo ng'eyo bas koro wacho ni ero dhi od boyfriend to ketho gik moko adwani ya achiel kachiel wani picha no mar Valentine kaka nyadeni no dhi otero boycha Lazara wadani wane video no achiel kachiel picha no mondo ne gima ne gal chalo timo ne boy child
niende nayo. Afadhali mtu akula mali yangu. Pia petrol, santi. Jana petrol. Wewe tukupewe kisoshe kunuka mafi. Na kukula mafi. Mtu ananitishia. Do you know who I am by the way? Ay, hapa ni pabaridi kosi ni njuti. Justice for boy child. Justice for boy child. No, boy no ogore no. Ogore no manade. Ogore no manade. Neno ka in gi person B. In gi person A. In gi person A original. In gi person B ma duplicate. Awinji. To ngeni ka chalo ka gima gino dhi ochenji kodong kata 2 hours to ka person A original. Koro plan A olokre ma plan B molok. Dong wacho ni person A norito mo neno ka gini koro tamo. Koro gore no. Wawuoth gi. Koro achope nyasi no kenda no wuo. Koro boy ni kano kelo person B. Ne ber koko kelo yath de ginene kacha. Site. No loko site. Oloko site. Dong mano site ne mano nyalo afford. Ingini kari. Neno site mag person B gi gini loko gi. Ok obed ga kuma specific. But nyadendi mokwongo cha be okane tiende mano nyalo timre ang'owa mondo wugo tingre. Okane ken gi right moro maneno ni onego tingre niemo chopo e site B kai kuma no tere ja bini. Wangeni location tani mano mapile. Lakini inago magule kuma ni ntiere. Boy cha chalo ka kufis. Pile kibiro agocho ni ne kuja ama inform ni B. Tokinya huka from nowhere nini chopo. Donge na original. Notice kata sama ji dige rally town ka nyaka ndik ne county government office. Ewi ndiko barua ni kawuono wadhi bedo gi rally ba peke chuny boma ka. Yes. Chuny boma kanyo. To kiwuok nyaka imiya notice. No. Ewi to kibira po ya nono. Bibira do gi makoloer. Odago buneni ka after 2032. Odago buneni after 2040. Awinji. Koro neno person A en gi every right madhi nyake od boy che winjo. Od boy cha chalo ni ka office ya wach ni adhi seche. Ingeni mano luore gi relationship mar person A gi person B to ang'o mokito gi that much together. Kini boy cha ne en comrade ka neno ochalo kumrano nyaka kalame wi notes moko moyie mwa Kenya makok no nyaka be ni ja no sitimo penjo mwa Kenya gimo nyalo ywago yes nikech od jange ni chulo gi parent ane od cha kaka nene janyuole machulo kata samo ke dong pesa agriculture bentiere help nono yudo nyota be komedo gi nyota be sani pesa ng'eny madonjo Kenya kae sani manyo mano kumiti mang'owa kumilo de pesa yokore alafu ingeni go please kapok wadhi mbele dana pani wasedonje dweno mar Ramadan officially kawuono koro Ramadan cha wagini wabet kech nyaka dong nyaka giko dwe 1 month en 1 month koso koro gisano kadwa mbwakni ni kumora mora mirado koda ni tuluonga ni wuodo chiel sani aloko nyinga Salim Mbaku Salim Abdalla ina Abdalla sani en nyinga Salim Abdalla kata nono chiema Mbakure mokane ka chiema Abdalla sani asechako swali asepima nyaka kanzu dera moro ma chuo ma Waislamu raga cha iluongo na kanzu en kanzu mokan koro ochali kama majorocha koro sani kitulunga ni wuodo chiel aloko nyinga Salim Abdalla Salim ni Abdi be pod chal rachal mano kori luongo short form mar Abdalla koro nyinga Salim Abdalla ibe kier tinyalo loso mari ngeni mbele kae en senia sai to neno gi ono ma sani en senia mbele kanya kibedo siep ja muslim mara chiel eko kibro luongi ndalo moko koro bwana wabedo siep jogi yes ogi kuma ngeni tik ma koro gidhi gitweyo to koro gidhi gi yawo koro chieng' yawo adhi kanyo Ako timbre? Ako se bet tinera ni nyalo bet koro sa wuoyo dingeni nyalo gik kuma koro gimiwacho imikia ipoki wache doctor in go let in go lakini gimiwache mikia ingeni dungi nyalo paro mi wache ni amen
kocha go amen hallelujah. Ibuni ni Jesus Christ. Mosque. Ayo jo neno be ditemo kengisa moko wacho kama to ni ejo gitimore nade. Diteme doje swali wije. Wije lo bagni koro go please. Yes. President Kir Mapato kae. Mano Latar. Dr. Ngini timoga ono pile. Oseduogo Kenya ka. Oseduogo. Nyocha dhi nini? Addis Ababa wono dhi kanye. Nyocha onge. Na leo wana korwa kwa headphone. Odhi. Pinje maoko. Odhi. Orako headphone. Nochiwe twak makende. Chiwo twak makende. Mo wene nyaka laptop moro kama koro jo Kenya penjire ni to ma laptop mane ma jatelo tiyo. Ifani simbe ni en model man. Go please. Iria. Laktar Samoei William Samoei Ruto osebedo ka timo gik mang'eny pacho kae e kinde ka kinde, especially sama koro chomo kinde mag elections ni wanono ka gik moko pesa ne gik moko pesa ne ng'e pesruok ma positive pos magin matinde gin gik ma positive gi pesa gik ma positive nyocha ka biro gi nyota fa yude sani chikre sani ngini nyota fa nyochi wuotho kumora mora nyota dong kata dala kanyo chocho university ku ang'e jok motiyo gi nyota maber tie jamana waneno kotiyo gi nyota jok moko no nyengo flower lakini Kisumu ka to no Nyanza kontrol wakele samara do no ningo kele toku gine dok Valentine masa lewni ong'iewore kon mag Valentine but kon is very ngini life ma Nyanza is very expensive koro mane miyo ka oterwa ni wada di Singapore nikech waro gik mag nyadhi mano mino ka koro iterwa Singapore nikech nyota fanto wato waingo gi kone onego jiw no konyalo bedo 50 ka dhi mbele onyalo bedo maber koro nikech kaka waneno ka Ker William Ruto be waneno ka be weche mag tuke gi nyocha neno ka odonje sana mo sani waneno ka Talanta Stadium is almost 70% complete donge e kinde ma gitimore MP Malang'ata mono Jalango iwacho ni Felix Odiwuor mong'ere kaka gini mar Jalas mwenyewe iwacho ni the incoming senator Nairobi County ma bende ok wang'eyo kodhi dhi officially bose yie bende no koro wene jopiny bende no biro wabro ibro tugi wada dhi yore gi jamacho wow ndio sababu wakati wa Messi pia ni sifuna wow ni sifuna donge koro the last onegi Ker mano ka gintiere kadak jot mar Ker kacha mano ido ni State House ikine mane gitwak kaka gida sponsor yudhe moko ariyo mabendo ng'ere kaka gin mashabiki madongo mag mpira achiel en fan mar Manchester United achiel en fan mar Arsenal koro fans gi wan kod Kevin Masagara kod Useful Idiot adwani mokwongo wadani ne jogo ma pod kia Kevin Masagara wadani ko thuolo makende mondo ng'ini Kevin Masagara ten ng'ama chalo nade yes bas mano iluongo ni Kevin Masagara ma be kinde mang'eny sama Manchester United gocho tino ka gine jok matoke mbui kanyo ma iwicho kaka mashabiki madongo mag Manchester United alafu on kod Useful Idiot mabende embe wanene matin mebe embe ngeni en shabiki maduong' mar Arsenal yes ebe odano ka thuolo matin mondo wanene mondo janeno moro bonene ni to Useful Idiot ma wiwini ete ng'ama chalo nade hakuna kung'ang'ana isi tunatoka hapa bila cha show bila cha show bila cha show bila cha show isi tunatoka hapa bila cha show bila cha show koro my Useful Idiot koro the duo kizungu chini the duo ngini ambe na di school mar Oxford University koro the duo emo bedo sponsor gi Ker mondo gidhi e piny mar Uingereza UK ikini mino ka Fred Mayaka giriti ga chal mar pi UK ga mga sports mag English Premier League koro ngini Manchester United gi Arsenal mago clubs mawuok e English Premier League to mai gin rival teams be aya mana kaka wani gin rivals team bwana to jakondele winji gin mana ma gin ga adui
Okaduinya. Mako gin ka time mako tuga. Winjo ni farasi wawili wakipigana bas kanyo koro fani wawili farasi ibro mio do ruedhi kuma ruedhi are ruedhi robo in fahari kiwachi koro fahari bwana Kiswahili bwana Kiswahili bena tek bwana koro bwana sa kuma dume ariyo gore dume ko fahari nyasi bwana gimo ngine nyasi maomi jopiny nyasi maomi koro keria mona ka ng'eyo the last and the Manchester United yes and then Kir mono William Samoei Ruto and fan maduma Arsenal. Koro next time adwa ni iwacho dholu kiwacho ni Kir man ni wacho dungi rada Kir mapi ko iwacho ni jatend Kenya do baro Kir mapacho kai president mano iwacho maber William Samoei Ruto and fan maduong mar the Gunners bas ikini mare twak gi Jalango yes o promise jogi order sponsor gi accommodation flight gi ticket mari magidhi donjo go neno go mpira tuone macha di Stafford macha di Old Trafford to ma di Emirates Stadium waneno wane twak mar Jalas kachiel gi President William Ruto. Niko na study bana. Talanta. Ukasema hii ni noma. Ni noma bana. Hiyo ni mbaya sana. Mbaya. Ile ni kama ya Manchester na ya Arsenal. Ndio sababu. Unajua sasa unaeleza sijui watu wanaenda kwa Emirates, wanaenda Trafford. Sasa hapa Talanta ndio kutakuwa kwenyewe. Unajua juzi Manchester iliwapiga mbaya sana. Manchester gani? Ile ilikuwa guesswork. Guesswork gani? Ilikuwa guesswork. Sema kuja Bruno. Bado tuko on top of the table. Yaani usomi. Sasa kuna kijana anaitwa Masagara. Masagara is Kenya's #1 Manchester fan. Na anataka kwenda Old Trafford. He's never watched Manchester play live. And he's the #1 supporter. Wacha ukijana aende. Jalash. Wewe unajua unataka kuharibu hesabu yetu. Hesabu gani? Naona umenipangia. Unajua mimi ni fan wa Arsenal, sasa unaniambia maneno ya Manchester United. Tupeleke kijana wa Arsenal mwingine mmoja pia. Okay. Nani? Useful nani ule? Useful idiot. Useful idiot jamaa. Tafadhali mtafute. Sasa sababu huyo nataka ni msponsor. Yeye pia ingie. Sasa Masagara ingie Old Trafford na idioti aingie. Kama umekubali Useful Idiot aende Emirates. Basi mimi nitamsponsor pia huyo Masagara aende Old Trafford. Basi. Sasa uta-sponsor nini? Wacha niwanunulie hao jamaa tiketi. Ticket. Business class. Na niwalipie accommodation. Mahali ya kulala na kujipanga vizuri. Ili wapate experience. Wakirudi wajue vile mambo itakuwa hapa Talanta. Hapo umecheza kama wewe. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya sana. Kiro se wachonea ng'ate dhi kanye England. Owachna yie but kuna condition niya ja macha da mabane dong idiot. Nyaka dhi. Ona condition ni Arsenal be nyaka dhi. Koro Jennings. Yes. Apenji. Yes. Sani ibedo jaod bura ma Bondo, dongi ja Bondo. Awuod Kisumu County. Kwa mi koro Bondo ri. Koro kami Bondo. Bonde maneno ko Bondo. Bonde maneno ko dong nono. Mia kanyi di Bondo town kanyo, Bondo township. Embe kuma ngene ya omakra gi kango ka Jaramogi. Mia koro Bondo township. Koro ibedo jaod bura. Yes. Iyudo thuolo mar dhi State House. Yes. Arado gi Ker. Yes. De kwango. Ana dhi nyiso jo neno mar Kala TV gino ka wadhi tieko. Ket ada paro monde. Ada paro monde. Anyalo bage. Last time anyalo kane chopo State House to gidhi ne. Gidhi omo development. Yes. This is another time wacha kwaneno nga. Jalangata ni iluongo nango Jalango. Jalas menyewe. Kanyo dhi omo development. Mano development. Do youth man nyaka riere oko bona. Youth man nyaka riere oko. Imbe kamoro bora mi ntiere. Ka jaod buchibo poko de kanye ja Chelsea. Kati ja Liverpool. Liverpool of the next year. Gin maybe 2 times. Jo Liverpool nye. Kaponi jatendi
osechopo ka keto poko wacho ni ambe an gi mashabiki na moro baje Liverpool ana dhi loka mano wachi ni lok jatelo man jatelo manya tiri loka adier nei tipanade CDF ok ni nyal tero CDF ka koro ngane manyoto ywak ni CDF nyocha winjo ka Jonathan Mohamed mano ywak ne Didi Nyoro ni CDF ok nyagero gik mane Didi Nyoro nagero kore panis pe CDF ko ni datero ngato UK mondo dong pe CDF odhi kuom ngata classroom achiel magide ne ni miyo go ngato to tulo makende go please mondo ni okawe yue makende ni kopula maji tone la maji tu bas kwa ulimi ka waduogo to adhi nyime kod gimoko mwaiko ni kae. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Kubisa achiel kachiel atiri nyaka county no ma Nairobi mabende wang'iyo nyadendi moro mabende en ga model, en ga street model. Yeah, iluongo ni Lupita Nyakisumo. Kik pachi moro parnia men Lupita ma en nyar governor ma Kisumu County. Yes. No, don't confuse the two. Ni samoro seche moko man watedo ringo ni kapok wakele mesa kama jo cham. Yes. Adong ne buo kata piny. Dong ne buo ka piny ni manyar nyongo. Tapija ni nyar nyongo mane. Dong na neno ka kalre gi kala gavana chal. Dong kala to chalre. Lakini kora en gi American height, dollar size kamar doro cha. Mar doti mako yuga cha. Okwa wacha mikwa gitu wadhi. Wadhi bebe. Okwa ywayo jok moko. Ywayo jok moko. Dong kora ada gisi en gi dollar size. En gi American height embe. Ino dong seche matin ka to saa achiel rom. Bas. Koro chieng' dhi e od. Chieng' dhi e od. Koro ing'eya Lupita Nyakisumo, mana kaka ung'eyo, Lupita Nyakisumo is a street wacho ni en street model. Kabende kinde no ma nyasi mang'eny inene kowuotho ga street kacha kotimo modeling mare to attract ga crowd, yani oywayo ga crowd moro maduong'. Gima nyaka japiny ng'e ni mondo mi ibed ang'o street model nyaka ibed ng'ama goto nyiso. Bas inyalo tim kodi example. Inyalo tim kodi EG ok ni ETC. Nitie kata lewni moko minyalo koni ni rwak mai idhi tim gang'o advert momore inyalo lando gibor iwinjo. Koro kinde mano timo modeling mar street kacha to nitie moro mono donjo ne kabisa to kik mano koro romo gi miyo moro mabende noting'o nyathi ten wacho ni odak e street, wacho ni the street family kaka wanyalo luongo gi kamano. Yes, koro nyathi ma miyo ni oywa chunye kabisa kendo kawo thuolo mare makende mondo wuok kod ni to penye ni to ang'o miyo chopo nyaka kae to ka ni nyamie kata dakika moro manyalo mabich kamae ang'o monyalo gombo mondo bede. Ang'o monyalo gombo mondo tim ang'o mondo bede. Wacho ni embe weche mag dusruok gi timo wuothe wuothe street kamagi modeling nohero kabisa, lakini thuolo ema nokoyudo kata fate, kizungu wacho ni fate nomiyo kotimo ang'o okochopo kuma machalo kamano. E kinde no Lupita Nyakisumo noka thuolo makende
omiyo nyadendi ni ama miyo ni red carpet mondo o showcase talent mare kaka model. Iwinjo? Adin thuolo makende wakawi video no mar Lupita Nyakisumo mondo wanene kaka no miyo nyadendi ni thuolo mar mondo showcase talent. Gimidwaro ni mi. Yes. Right away. When go bliss talent ni yako kai. Talent ni yako. Ni kawuoni tangu na pitch ni adi. Ariyo tipo wacho ni tipo. Tipo ariyo. Achiel en mar jatend piny Kenya ka jalaso miyo thuolo jalaso yera achiel atim ni. Chaki tangu na kendo moro ka Lupita Nyakisumo. Chako kono that street woman. Yera ready. Achiel mondo chaka team. Dongo miya platform. But I'm disappointed gi majogi. How? Do what makes you happy. Iwinjo? Ngini ntiere life moro ma ngato kosedake. To chop a point ma happiness and peace of mind igimi dwaro. Anang'e ni kotimo ko yiero ginene moro ka. Tigi mado yiero do change nyaka life mar nyathi maneno. Mano mane. Gimo timo no mondi kende nyalo bedo ranyisi ne kata jogo manene oko kacha. Minyalo kata luonge ma life ni nyalo change. Mana ma simple kamano. Mane mwati. Yok ma chuny ng'won ma simple. Okocho okocho nyaka yier gima complicated. Gede ni man miyo. Donge. Go please. Igeria siasa ma Kenya basade ni tempo. To ni ene ratil maliet. Ene tempo mamalo. Owuok chalo gima wuok e frying pan to chako donja ngowa. Olit sana kabisa. Lakini gima dugo moro kabisa. But they am very happy with the youth leader. Mano ngini our party leader. Party leader chiel kende, party leader na chiel. Iwinjo? Amor kode sana kabisa. Ekinde ma party leader. Long live the party leader. Long live the party leader. Mano Dr. Guru Odinga. Go please kama mora sare ka youth leader party. Iwinjo? Ingine en Gen Z monde. At 83, por ingino lure ni en Gen Z. Iwinjo? That is very good. Well and fine. Katambe kada ene pod en Gen Z. Okuna na ketne ngato ti. Ine mzee ni wewe. Nita keto buru ti nango. Why did you want to make mzee to be very old? Kuna ngini ya, mzee has been doing politics at the same time. And ochalo kagibu dalo konage comedy be samoro. Also, tipo ni ngini siasa ni aneno ko change. Wave Mario change. Narrative sani ngini maji donjo ke podium, opori narrative machon. Ngini jedunga ne donjo to wacho ni haya. Tuesday tunarudi uwanjani. Hivi sasa ngine lokore. Sadi kore mana lazima tukue na power. Sadi mana ng'oo. Iwinjo. Those who want to take us back. We tell them what? Ng'oo. Iwinjo. The narrative has changed very fast. Makoro sadi weche moko ni atu narudi uwanjani. Ni Tuesday. Sisi sio waoga. Ngomona ni because of rain baby we. But we live to never start words anyway. But get already personally. Ana tena take boko basecha kumiss already from the late kaka rojaga ketoga political arena bedo on toes. Iwinjo. After ania kapoka di mabor. Ndani ngene ndio interesting is that mani ng'oo. The power channel tuna want to take us. If you don't want to watch for one to teach much, we tell you ng'oo. Na watu wengine wanasema ati sisi tunaringa. Tunaringa. Unaona? Wanende vile kaka party leader nito ngiso dini ng'oo. Katambe ngiso dini ng'oo. Wanyalo chako sio ni bila power. Power to nyakwa beli gobe. Power lazima tukue na power. Ni machaka takani pokichulo go rent bill. Yes. To stimulate. Gobli sada ni nek kaka youth leader nito kukosa jo manyote wacho niti dadwa kurudisha au nyuma. Those who want to pull us backwards
we tell them, oh, wow. Those who want to pull us backwards, we tell them what? Wow. Lakini tutafika Singapore. Singapore wadi. Doni last trip nyocha nisunisha na wacha ni wada kadho Singapore. Wakadho Canaan. Awadi Singapore mwende tutero Canaan. Apenyi penya chie. Singapore wadi kinga. Singapore. Dongena Joshua. To Canaan. Ini giginare. Wachopo Singapore. Wuoth mineno wachako ni edho tero nyaka Singapore. Tok chopo Singapore nyaka kendo wachako yud ngama tero wa Canaan. Wabu flight. Osade adago buru nyaka Canaan. Obure matero. En kifimbo. Maana mami wawili wakati ni lazima tukue na power. Chopo twanyalo chopo twani chopo. Osintigi mo. Kwa nini wachopo kama John? Lazima tukue na power. Ndio. Lazima tukue na power. Na hii power tunataka watu wa Mombasa pia wakue kwa hiyo meza. Wakija one kendo jo coast. Ngeni ya? Yes. Coast ama nigi sea minyalo bar. The Red Sea. Koro nyaka jo coast nyaka bedi kendo wadi access through Mombasa. Wadi access through the coast. Wadi tamore to power no kudonje. Power kudonje. Wadi wane power moro bu. Ede ni ingini nyocha wacha gi power kata iki nene en gi power. En gi power. Okay. Ede ni neka katulo yote kawa yote wacho en gi power. Lakini sasa ile ya mbele sisi tutaipigia kura, hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Na hiyo kupata power mpaka wakosi watakuwako. Watakuwa kwa meza. Wakosi hawawezi kwanza kuwa kwa meza. Wakosi watakuwa kwa meza. Bana lazima tukue na power. Lazima tukue na power. Power ni gima important. Kora luara ke power mono buru bedwara. Ini mana machopo wagine ne Singapore. To wadhi go Canaan. But wangado go shortcut. Alafu do wacho ni Mombasa. Otekeleza majukumu. Do wacho ni Mombasa kumo wacho no. Temo wadhi logo kwa dhi Singapore. Oburu betekeleza majukumu mane baba wechieno. O embrace legacy. Yilko kinako ko embrace legacy. Yibe manya party leader mari. Elo. Idhi ko mbele. Yine no kotimo mo kaka okidwa. Oyeni ndo sani ngeni democracy de duno we democracy chi. Batangi mamora ni jama chowacho ni okoriembe. Kona kona ni okaw break matin. Soda matin. Sudi ne Catherine matin. You see you guys. Oro eno bed kacha jagoro mar do. Ngeni tuk moko mari ko nyalenda ge. Tika stickers moko me baoga kuonde go. Koro kinde moko na bet asama stickers mo. Tinyo ka aneno kama ono ndikni ya ati chunga mwenzako ati mwenzako pia ni mwizi kama wewe. Mbona bado dunia niti songea mwenzako stare peleka kwa nyumba ya gari nyaka jidere stare terehudi. Koro please adania wakati tulo makende tone la maji tena. Then waduogi tielo mogik mar gwere to dhi. Nitere penjo moro mi penja ka kana duok gi. Giwacho nango? Inge Jaro Soja. Jako gal. Yes. The one and only Jaro Soja. Ora no timne gi mutemu penja no kora no ko timne mana. Gipenjo nango? Dongin gi namba Jaro Soja gi ma. Gigochne. Otimo ang'o? Jogo notimre nade? Wachore maling' wachi nitie jok mano manyo lo. Otemo reye kuote. Jaro Soja ngama duong' onyalo wacho. Wacho kende. Wanyalo address jofo. Wan watieko wadhi kwa duogo wasomo comment wadhi. Ka dhi mbele. Lakini masa Jaro Soja no watieko ni namba ne un go. Yuane ton. Waka oywe waduo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral
ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Bas, mana kama kawaida, go please, yore go mag mbui, wan kod kata kod YouTube, wan kod kata kod Facebook. Yore mag tudruok e mbui kanyo, wacho ni one live. Achiel kachiel, iyudo e Facebook kaka Color TV live. Then idhi YouTube, one Color TV. Iyudo ka one live achiel kachiel. Waneno ka ote moko osedonjonwa kai. Go please, gisedonjo. Mana ka nyalo lidho maka achiel ariyo adek. Waneno kata Danny Blessings, owacho kata ni Cool Beat Studio te obet neno maler ani jogo ng'iewo kombe giketo gibedo giradhore piny giloso kamiti giloso kamkunji ne 411 barasa iwacho ni gineno achiel kachiel ka gintie chuny boma ma Eldoret kendo wacho ni gudo achiel akaw mos mara makende aredi abai lweti ikaw koso kikaw moskende momiya moskende momiya idano miyango ani ng'ati romo ko Nairobi to koni dhi moso jadala ikichopo timosgi mos jadala to kimosa to kayiba envelope momi nyaka biro gang'o envelope momi nyaka miya ko mana moskende akinyi Eva wacho kata awinjo maler ka an Nyamasaria kuyo dispensary en hospital mano dibeni en daktari koso en daktari namba ne be ni kanya. Okay. Lewis Woda wasiboda. Wacho kata ni ane chenro kana wasiboda. Kena uru kaka ne ochwad jamacha. Ngano wiketu wache do. Wano Lewis. Weche miketo dhogo wano kwadwa. Kaka no chwad jamacha. Wamiye mana namba jaro to piny. Penya jaro weche go. Mano nyalo wacho kende. Ben nyaka ge social media account mara. Onyalo ndiko. Oro rit team mayaka kiny kabiro ke chal pe to lerne. Chelsea FC. Wacho kata ni omera felo go please. Kawuono en Ash Wednesday. Mani luongo ni Tony Patrico. Wacho ni nyiri chendo, mai Tony Patrico all the way from Homa Bay. Lakini waje kauna en Ash Day. Ash Wednesday. Mano dino mar jokopere, nyalo lero ni maler kabisa. Kauna gicham ringo, koso kauna magicham. Akia, en fasting ma en fasting. Aju Catholic boni ngobeda oko, owacha ok ni chieng cham ringi gi to gi pa. Go please. Ini ma USD chatu wangie ni en magera. Go okay. USD jo Catholic wacha margi ni kawuono magi cham ringi. Nyalo loso Catholic mar chamo soya. Go please. Ateno ka sabe ringo kodoka matek. Ingini ya town ka intie jomoko ma prank gaji. Jok matimo nade ma wuondo gaji. Ginyalo bagi. Ngini town ka kiwuotha awaye. Mokin rada. Inyalo poke ringo iwuke bisoni ngoma na ngwech mokichano. Ineno nango. Iwuka ngwech. Yani ya ineno ka iwuotho. To mbele kucho neno ka ng'ato biro gi ngwech. Timbi go yutan. Ingeni ne dhi ot. We kringo ni ng'ato ringo. We kringo ni ng'ato ringo. Nyaki ka break out stand. Donge. Inyalo poke turi chopot. Kodi dingiso minot nango. Kadi nyiso ne angono timri ni ringa ng'ato. Ni bani ngini jogo no buo. Ingini ngadu mbane jago ma nigi 42 tooth ki wacho ne ni tino bugi. Ngene prank bitimo ga godhiambo. Godhiambo sama ji koro dhi dala cha. Koro idoko ngi obaro re donjo. Ide donjo. Ditu wonu tino tangono timara. Weri kata gimino tini unyalo dhi loso baadaye. Koro donjo. Jirani nini kani wuka ukoma wetu koro duka lo. Duka lo ba yet. Basi gini lo mabare. Ore ni wane prank no. Mane otimore. Maji weta taringo. Weta taringo. Iwacho gani ringi kwan. Yes.
Yes. Bwana ingine ya nyakwa consider ga age factor bwana. Okinya ketu gun ng'ato gi ng'wech lich. Iketu gun ng'ato gi ng'wech malich e town kama ai bwana. Nyakwa consider age factor. Abadani get youth man gi ng'wech design. Isewinjo ni donje chandruok mar ng'ato. Donje chandruok mok mari. Samo ng'ato kedo ga nyuol. Ng'ato ga nyuol lao. Ni donja nyuol loso wat ko. Donje Ngano kane chako lawe gi kucho, idhi adhi kune, idhi ne ka ng'ano chako lawe. Ng'ano chako lawe. To ka ng'ano ne lawe. Iri wuka wuka. Kata chendu law jani ng'wen. Ring kisecho man ne chal ni jo ni mane tawo. Ngene ya, mane makela chuo moko mabende wacho ni gin gi uoga. Ngiri te chuo moko mulur town kae. Bwana, nyaka simu yangegi. Chuo moko lur bwana go please, nyaka gisi gi adier. Bende gi chuo mulur alura ne ya. In ko gimoro bujo pia ni be a gentleman. Ne ga dichuo. Iwinjo, dichuo ne ga mako goni ng'oti ni moro wangi. Liwe liwalo. Mana kaka ineno ka wood abano, oga ng'ocho dhi Kitengela, iwinjo. Onyiso jogo nang'o? Ni bwana ndo koro. Ni mindo ni nani? Machana en. Koro koso oga ino chirku. Ma ngini koro en prank mar ariyo. Mar bwana dichuo, ng'ama dichuo ber kiboko design. Ada ni ne prank ni mondi, prank mar ariyo ne. Ng'ama dichuo ber kiboko design machalo kamae. Kata kapo ni en prank. Yes. But ng'ama dichuo ber bwana yakibeda lat. Ma taon, ma si. Ngeni joma chuo betinde chamo gine. Polisi ngina para dulu moro kane ngore. Mago chuo mangoro. Ngoro. Ina no ma en wuoyi moro mokao poche te. Toche mag pesa ge okao te, spend kuom nyidendi. Koro dong gi pesa moro matin monyalo chamo go bana snacks. Snack. Snack. Ni en sweet moko wano chamo ka gi nyadendi ka. Make modhi nindo. Ko ore ngama duka kaka nyadendi. Ni nyadendi moko manyalo kiti gi snack. En si mana yoga, yogo. Gik ma lam ndok. Iwinjo. Kuno ko kiti ga arega. Ngama dicho arega go please. Dongo ko muni kode. Okomuni kode. Which will be gi masara. Which will? Nitie jok moko ma wigi wil. Which will gi masara bwana. En gi gopi tinene. Neni. Tebi ukro. Ingene ya. Wange teka. Tipenye to piny kanyo. Dakisa parada. Which will gi masara kabisa. Ada ni miaka ka which will gi marach kabisa sana. Which go please? Yes. Okay, ni bora maber kabisa. Which will en gimoro ma jaketi ma pachiok nya bedo matiyo. Koro ndalo moko. Yes. Yaero wache. Ang'eni kwano to nobaro na. Nang'e mana mar pesa to nang'e. Discount what and what I purchase. Koro akaw kalam ta kiti itaka. Tan gi neighbor na. Yes. Wuodma. Ng'e kaka na manyo kalam. Manyo kalam kare kalam ni iti. Which will gi masara kabisa. Itondwa ni video mar which will. Hii dunia hii. Dunia hii ya leo hakuna jipya. Hiyo kana chone. Ukinyi kakukinyi piny rugi mage. Ukinyi piny karu to piny rugi mage. Odiochieng' ma kawuono wadani nene kaka noruwe gwenge moko. Hii dunia hii. Hii dunia hii. Hii dunia kuna maneno. Hii dunia kuna maneno. Hii dunia
Hii dunia, hii dunia, kuna maneno. Hii dunia, hii dunia, hii dunia, kuna Art is hard. Art is hard. Bas, kurigini wanju luo, wanju kitu agite, gitinda. Ipani ai, inyalo nyuolo nyathi ma ije luo, minot beje luo, to nyathino ok nyal wacho dholuo. Kitu agitimbe wa. Wacho cha betimbe wa. Ingeni anyocha winjo, isuja kaka ngane wacho ka kizungu. Would former president Daniel Arap Moi, Daktari Gideon Moi. Yes. You see the accent mare mar kizungu. Even in Black American. Kata sama wacho Kiswahili. Yes. Huyo ka Black American. Mok ne ngi oma mo. Prolong no. Kuna ngini ya ikinema wacho ni Calligraph Jones okaw attention majim mapek kacha kano puonjo nyare. The daughter. Yes. Opuonja ngowa? Dholuo. Nyaki nge dholuo. Kati somo mana group of schools. Yes. Calligraph Jones opuonjo nyare. Opuonje. Mondo koro nge opuonje dholuo. Nyaki nge international language. Yes. O kizungu ken international. Dholuo ne international. Wadani ka calligraph ni puonjo nyathini dholuo. Nyinga Kali Jones Ouko. Okay. Se nyinga Kali Jones Ouko. Nyauyoma. Nyoma. Idwaro dhi ot. Say Nyinga Kali Jones Ouko. Okay. Se nyinga Kali Jones Ouko. Nyauyoma. Nyoma. Idwaro dhi ot. Say Ingeni ya Owache. Ipuonjo mana mos. Kinda. To kata baba bado ng'iyo ga ebe kung'e maber. Baba no kung'e maber. Baba be gaba. Gublis ingeni L1. Ingeni akiamo miwa chani lugha ya mama. Gimoro nyalo timo sani. Yes. Wambe kaka wajoma chuo wuogu ruoko kar rombo. Wada advocate for ourselves. For our rights. For our rights. Justice for wanaume. Kini mibed bobi. Abed bobi. Ine modhi omaki kata kone ni wakete. Ine betelo bwana. Ano kine kata kalando, angina lando tanan sam. Angina koro kata ni wacho ni aja penji. Mani ngine chaya. Ni sochane menano ni berge vile ngajo. Lakini ora dhi ngajo kaka joma chuo. Yes. Kine woche. Ni nenda nyamin woche ni. Nyaka woche miyo nyamin. Ni kine alot. Ma alot nyamusu. Akuch nyamusu. Ni mana joma mina. Nyaka gisani koro wambe wade wuok oko. Ora ne sama woche lale ot kanyo ni wanyina wade gi woche ni. Hey, kata lugha ya mama chema koro wadwa kelo. Gen ma koro wadwa lugha ya. Wadaloke lugha ya baba. Lugha ya baba. To koro wadwa ni gini wakedo ne sama koro watieko gini nie. Yes. Watieko for 1 ne wadhi e kedo. 20 dongo duko ka 20 gimoro. Ko duko ka 29. Koro kwa duko ka Wednesday next week. Yes. To waduko ka wasewacho ni oken lugha ya mama, en lugha ya baba. Manye thindo. Mane wach motiwo ma dichima kawuono. Mane kaka watieke do be kaka waluongo. Bas, chenro ne mar Fon 1 otik mach. Meanwhile chieng Wednesday. Meanwhile wakonge ni weekend mwadhi ni oken chieng luoko. Tafuta pesa. Odwani mood mare racha. Bas, pesa nyota beno simi. Dhi uru kate dho wath dunga. Use it wisely. Orobe chieng tich adek mabiro. Luonga ni modo chiel. Luonga ni Felogo Blaze, a boy and some woman away.